You think ahead. Yes. Brian, ing'e nade ni mbui mari kata chenro magi mitimo, systems magi, software mari obedo hacked kata ka chudhe odonjre kodgi, iwacho ni magi chudhe man gi paro maricho. Ing'e nade? Iwacho ga ni en ang'o manyalo miyi ranyisi ni oyo ga kambi mari kama intie niero koro ka achudhe osedonjo ka kendo achudhe ma koro tiyo. Joga mandiko uktika ka jok matiyo ka gi jok mopogore. Ing'e nade? Cleophas, gima aseng'eyo ni ka duoko penjni no nitiere aina ariyo mar kembe madongo. Kambi maduong' ma okia ni pok obedo hacked. To kambi maduong' mong'eyo ni gisebedo hacked. Afadhali bed kambi mong'eyo ni osebedo hacked than bedo ni ikia. Nikech kikia ni bedo hacked manyiso ni ikia ni nyalo bedo hacked nang'o. Kikia ni nyalo bedo hacked nang'o manyiso ni ok iikori moloyo mondo mi chieng' moro ing'e ni kapo na bedo hacked anya timo nang'o. Koro the result mar bedo ni ng'ato mbui bedo hacked en gima o disrupt operation. Kane bed ni ji chulo gi M-Pesa, maybe parking, koro miyo ng'ato koro bed gi that ability mar chulo that timo yudo chenro no miluongo ni denial of service. Otamo ji mondo kik bed ang'o, kik yud chenro ma oseketi momiyo mondo bed ni giyudo through mbui no. Kana onego bed chulo license e-citizen, koro sani ok anyal chulo. Mani kaka ing'eyo ni chenro no olor, to olore gi ng'a. Kok olore gi jogi me kambi kanyo, then inyiso ni olore gi joma moko nono. Tichako nono kidok chien to ka olore gi jomoko nono, gilore nang'o, olore ang'o kanye, to ang'o momiyo olore, momiyo koro biro in that motive. To bende en gima ber moloyo mondo mi kik wane wach ni kaka ni sirikal, nikech e sirikal kanyo, e-citizen kanyo nitiere joma chalo kaka an gi Joab mondik tich kanyo matimo tijno. Koro onego wadok piny wang'e ni isawa joma timo tijni nitiere kamoro mane either ok gibedo kod hikruok moromo kata mane jowach ni gionge joma nyalo konyo gi paro mbele mondo ng'i ni ere kaka ginyalo prevent gik makamagi endi. Koro onego wadogi koa kuom sirikal kaka nawacho ni atamalo mar biashara, atamalo 15 kende mar biashara e Afrika kama ngima manigi hikruok maber against cyber security. Onego bed ni biashara ka biashara kata ng'ata maloso mbui bedo gi miluongo ni risk matrix. Ong'e ni ang'o manyalo timore. To gimoro bedo ga mang'eny ni kaka wan joma loso mbui gi wan kod confidence moro, we believe ni wan the best, but kisebedo kamano to yudo ni ok ibed gi hikruok moloyo ko ng'ama chielo manyalo bedo ni gin ji 10 machal kodi koro ema koro ochako ni koro dwaro mondo hinyi. Koro hikruok no nyaka bed ni en gima wadwaro kabisa kaka maloso mbui. Ponono mana kama nitie karakacha ing'e nade